Robadgi e konde duto mag Kenya kendo ikore ne golo jachung' malaro kom tend piny Kenya e yiero maduong' mabiro. Magi ne gilero e kinde mane gitimo yiero mar jotelo e kaunti mar Trans Nzoia kotelnegi kod jakom mar chama no e kaunti mar Trans Nzoia mane en jaod bura mar Cherang'ani Patrick Simiyu. Nokoni DAP-K medo mana tego mbii mare e kor gwenge ka gikoni chama no dhi bedo kod duol e Imbo mar Kenya kod aluora mage. Sisi tunaomba umoja wetu, especially jamii yetu Western, tuungane sisi wote kupitia kwa chama cha DAP Kenya, na tunakaribisha viongozi wote, hata wale wanapigwa mateke kwa vyama zingine, tunawakaribisha nyumbani. Hiki ndio chama chenu. Alafu tukiondoka kutafuta uongozi, tutatembea Kenya mzima tukiwa na nyumba yetu ya DAP. Na kama vile mnajua sasa, upande region ya Western na Kenya na kila mahali, chama cha DAP tumeshika chini, tumeshika mashinani, na tuna imani ya kwamba hata sisi tunaenda kutoa ndume ya kwenda kwa debe, kwenda kwa meza